Riwruok mar maendeleo ya wanawake ochako chenro mar neno ni joma mine oyudo kendo tiyo gi pi maler mar geng'o tuoche mabiro gi tiyo gi pi mochido ka giloso gi talo e romo mar puonjo jodak ma kono ber tiyo gi pi maler. Minego dwaro ni sirkal kaachiel gi riwruoge mamoko donjie kendo konyogi dhiro chenro ma kamago. Wanahangaika sana kwa sababu mara nyingi wamechimbiwa hiyo boreholes, wakichota wengi inakuwa chafu. Sasa hiyo maji wakipata hii mitungi wanaenda wanaweka kwa jua, itachamusha hiyo viini vitakufa, alafu watapata maji safi. Every government has done its bit. We are looking forward to many more of those dams being sunk, and because we go around the country, yes, some work is going on, but it needs to be increased. Sinking of boreholes, make it affordable, because when you have to sink a borehole as an individual with about 2 million shillings, how many Kenyans can access 2 million shillings? Jolweny mag KDF mohewo